Eurobond here note mangone piny Kenya ka magi achiel kuom gope manokawo to magi gope manengo gini malo e pacho ka. Inyalo paro time moro mane Auditor General machon mane luongo ni Edward Ouko nopenjo ker piny ni odwa dhi FBI US mondo ging'i transaction kaka Eurobond mar ariyo kuma nodhi nikech ning'iyo uchumi wakati penjo treasury penjo jo migawo mar tiyo gi pesa ni pesa ni notimo nade siemno ane to onge ng'ama ne nyalo timo ng'ama ne nyalo wacho gima ne oti gi pesa no ineno tiende ni nitiere gowi mane wakawo to ne ok otigo e yo maber. Ndalogo nawinjo ka josiasa moko wacho ni bilion 285 en pesa makata kibet kamoro kodonjo uchumi wakato diwinj moche ineno tiende ni ndalogo ndio ne wakawo hola to ne waonge gi mpango maber kaka gimane hola no dhi timo. Koro nyalo yudo ni pesa ni nolal e sirikal e gik moko mane CPA wachogo kaka keto mafuta, nyiewo mafua, nyiewo airtime, gik ma itimogo ran go sirikal. Maringo bilion wiye, dola bilion gi wiye. To dhiga, ji donge kawo gande hola e bank. Tipo kibayogo e gweng' kaseche ma pod en 500,000 tipo kidong' gi 5,000 to gimitimo gi pesa no onge. Anano ni mane gima notimore gi Eurobond mar ariyo. To rach ne ni en hola mane wakawo e private sector oko kacha. Gin jok moko aila IMF mwadhiga irgi to wago ni mos chulnwa time. Gin jok manyaka chul sama ni wacho ni timang'o idhi chulo. Gichalo jok moko mane gweng' miluongo ni Shailoka. Ma chieng' mane wacho ni idhi chulo to gipei. Koro mano e shida ma wan go ka pesa no miwa ndiyo. To king'iyo account mar sirikal, king'iyo program mar sirikal to ok dine gima ne gitimogo maduong' malich. Afadhali mokwongo cha nowach ni wagero reru nitie ma ji nyaneno kata ne omed beche. To mar ariyo naneno ni nolale e accounts mag sirikal ma gima notimo malich ma strong ne onge. To shida ma mano kelo en ni sami kawo hola ineno ni dwa kete ochumi mondo ji oger kembe mondo ng'at mane dukane no en gi stock mar 100,000 koro en gi stock mar 200,000 ineno ema miyo ochumi gerore tema miyo koro jogo nyalo chulo osuru miduoko wang'o hola. To ka pesa no ok odonjo ne jopiny e ochumi ma gimbe giwinjo difference to nitie shida. Adwa mi comparison. Ndalo mane sirikal mar Kibaki odonjo e ginene 2003 ne gichako program moro niluongo ni economic stimulus plan. Gima ne gitimo ne gikawo pesa mamoko ne hola to ne giwacho ni e constituency ka constituency e Kenya ka ni miyo ji pesa jomoko ne gero fish pond e constituency ka constituency ni gero skul ni gero ang'o gin pesa manochopo e constituency ok ni ne olal maluka ineno ma ng'at monogero fish pond ni nyalo dhi siem ni icho fish pond makata kane chopo to fish pond timo ni ineno ma jok manokunyo fish pond no noyude gimoro matis ma gidhi goda dala. Jok mane gero skul niluongo ni model schools e constituencies te nitie jok mane yudo contract nitie jok mane otiyo kuondego meaning ni pesa manoholno nodonjo e economy to pesa no nomiyo jomoko luwore gi tich magitiyo e economy manomiyo gimedore ma ochumi odhi mbele. Emomiyo niwinjo ni ndalo Kibaki go ochumi ne timore nade ne grow moya e 2.9% bang violence nyaka 7%. Ineno to difference gi Eurobond mane wakawo mokwongo ni gima chalo kamano ne ok otimore. Koro wan wachopo e stage mar chudo lakini pesa manonego bed ni okete ochumi mondo omi chudo otimre ok ne gitimo. Koro wachandore sani nikech investment manonego bed ni wakete economy ne ok waketo lakini koro sani dwaro mondo wachudi.
Kamano. Erokamano ahinya. Koro Ramogi jwang in bende kwa mi thuolo kaka ng'ini wachoni loko tanga mondo warangane thuolo modong kama dakika 20 ni warangane chenro ma opogore opogore madabedo kae ka wang' waloso kachiel kachiel to sani warangane tudruok mano mag apeyni kod mago